machiegni ahinya kidini ni machal mar piny mondo wagoye kodi mbaka kaendi ka otenore koda ka weche gendi mosebedo katimore pacho kae. To kola ahinya kawuono wadago mbaka weche gendi mago mag ting' mago mag jonyuol e kinde ni nobede koro nyithindo ni e rusa parenting. Parenting en tich no endi mano mayot ahinya. Wadwa ng'eyo to ng'ama onego bed ni wene nyithindo gi endi samoro baba tiyo, samoro mama matiyo, samoro giduto te gitiyo but gitiyo seche mopogore opogore. Tingi endi ng'ama onego bed ni wene gi mondo kik nyithindo gi endi yudre lwasi marach ma bende nyalo hinyo ngimagi kapok gidok e skul, nikech wang'e maber ni skul kawo thuolo malach ahinya gi nyithindo, nikech kochakore saa 12 okinyi nyaka samoro saa 11 odhiambo, nyiso ni janyuol ok yud thuolo mayot ahinya kata machiegni mar bedo gi nyathi, to japuonj mang'iyo nyathi ni endi kaluwore kod seche ma otiyo gi nyathi e skul. Janyuol ibiro yudo ka samoro biro saa 2 ni endi bende samoro biro ka ool, odwa ni mondo gichiem, onyalo go mbaka gi nyathi dakika moko matin 30 kende to gichak gidhi ginindo nikech kiny nyathi chak mondo skul. But gi thuolo ni endi nyathi koro ni dala, japuonj onge kode, ng'ama onego bed ni kawo ting'ne e yo mano makare. Mae mbaka mwago kawuono kaendi wan gi Madam Mary Odhiambo kaachiel koda ka Pastor Alfred Obonyo. King'iyo mbaka mwajago ka gi Madam kaachiel kata mwajago kaendi gi wend ariyo gi endi, iyudo ka gin mbaka mabende ywayo kata kelo ji kanyakla ahinya, nikech wajang'iga gik moko mabende mulo japiny ahinya. Parenting kaendi, weche mag leadership, mano momiyo sa ka sa agombo ni kwabedo gi Madam to wachak wabed gi jatich Nyasaye Alfred, to kwabedo gi Alfred wachak wabed gi Madam Mary mondo waduto to wa combine ideas magwa to waneno kaka wanyalo dongore kaka oganda. Machiegni ahinya kama intiere yudwa kokalo kuom live magwa mag tudruok mopogore opogore, Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram @Kala TV. Machiegni Madam Mary kaachiel koda ka Pastor Alfred Obonyo yena kawo thuolo makende koro kae iwacho ni ladies first. Madam machiegni. Erokamano. Yes. Mor kuom chopo e studio kendo wagoye mbaka. Yes. Gigo ma mulo ngima jothurwa. Nyathi en ng'ama lich ahinya ma ngimane nyaka goye mbaka. Yes. Ka gimoro timre to ji nego wuoyi mana los nikech magi future leadership ma piny. Yes. Erokamano kuom rwak. Machiegni. Jatich Nyasaye. Erokamano ahinya ne janeno kaachiel kod jawinjo. Arwako kendo agoyo erokamano ne Nyasaye momiyo odiochieng' manyien. Kendo agoyo erokamano ne Kala TV kod log tich mare mangima kuom yie mondo wamul gima mulo ngima mar nyithindwa kod jonyuol e yo makare ahinya. Erokamano. Amor kabisa kendo arwako unu machiegni ahinya mondo wago kodu mbaka. Mana kaka asewacho seche mabende watimo introduction ni janyuol ni koda ka ting' mare, jathi nigi ting' mare, bende japuonj nigi ting' mare. Ende yudo ka gi thuolo ni endi jonyuol koro nitiere pacho, nyithindo nitiere pacho. In as much as ni samoro janyuol pod nie tich kata gini e tich mopogore opogore, but iyudo ka thuolo ma nyathi kod ni ot koro ng'eny ahinya maloyo gi e kinde ma bende nchae ne skul. Wachaka ne kaendi Madam Mary, gi e thuolo ma sani endi ma nyithindo ma nyithindo nitiere pacho, ting' onego bed ni wawene ng'a? Ka gin e pacho, ting' ni e lwet jonyuol. Nyathi en mar janyuol. I would say na 100% nyathi ni e lwet janyuol. Kata sama en e skul cha pod in gi responsibility. To nitie gimoro ni sama skul oyaw koro majority of their time gin gi jopuonj. Gin e skul. To kolor skul kaka this time mowuoye ni ma dong dwe mar 8. Nyocha giloro chon. Sani koro gin dala gisebudho dala. To ne break ni nyisha duong' ma second term. I'm thinking ni gimikelo mbaka ni en nikech ineno ka jonyuol mang'eny nigi weche ni nyithindo thagogi, nyithindo beda burden, nyithindo donjo gik mamoko here and there. And gimomiyo wawuoyo e studio ni en ni wadwa mana pimo paro gima timore e kor gwenge ka nyithindo loro skul. Gimomiyo janyuol nigi responsibility. Onge chieng' moro minyuolo nyathi tiwacho ni en responsibility mar ng'ama chielo. Sirkal nitie nyalo konye konya, but the whole responsibility en lweti kaka mama gi baba ka untie. To kata ka baba gi mama onge to jogo modong' giluongo gi ni guardian, joma ritogi ma gidong' e lwetgi. Nigi full responsibility mar ng'eyo life ma nyathi chakre okinyi nyaka odhiambo. To kine ikelo wach ni tiende ni weche nitie. And moko wan bende waseneno kuonde mwadakie. Nikech en freedom moro ma unique. Nyathi chalo gimoduogo oa jela
koro en gi freedom motimo magi ma Yes. but gik moneno sani kama kuonde mwadakie freedom no tero gi mabor nikech pod gin joma tindo madwaro no chiki ichike gimotimo ichike gimochamo ichike kar nindo ne to giwuodhe but wayudo ka majority nigi freedom makoro nyathi wuok okinyi to duogo thiambo to janyuol ok ong'eyo ni nyathini nowuok odhi kanye to ang'o mane odhi timo assignment mane manomiye so it's like janyuol bende chalo gima ok policeman ok ochiki ni to ichiew itimo ang'o gang'o. Yes. Mar ariyo ka wadonje parents man ma committed tich ma ichiew okinyi tidhi e tich mano ng'eni nyathino be oseng'eyi ni baba gi mama ang' nowuogi koro papo dongne koro timo gimodwaro. So we are requesting ni parental roles odonji mondo parents wacho ni ng'ane akinyi kawuok ang' itim magi ma sama kama ang' isom to kiweya free nikech en ng'ama tin meko paro maber mondo occupy time ne maber throughout the day ok ber to moloyo an sana ger e line ma nyathi manyako nikech en very exposed samodong' nono maonge control no school cha ber jopuonj control gi badake controlled environment to kokoro dong' e dala to en nyathi manyako to control onge to onyalo chwanyore yore mang'eny nyithindo mang'eny bedo defiled sani nyithindo mang'eny bedo gi issues moko unwanted pregnancies that is the time most of them are rampant ka koro in janyuol tiseng'eyo ni in gi nyathi ilano koro nyaka ichiele maber ichiele gi rit mar kanisa ichiele gi rit mag puonj mipuonjoru e ot kaka iduogo kata kionge to be make sure ni mit ka ni dhi kama iketne chike manyiso ni ok adwa ni wuoth kama ok adwa ni wuoth gi ng'ane nikech groupings moko be gin go ma mislead giluongo ni peer pressure nitie koro kosedonje group no en kosechiew to gimoro mitimo ma meaningful e dala be onge koro yudo ka en ng'ama spend a lot of time gi nyithindo mamoko maoko to spending a lot of time gi nyithindo maoko cha bendo okwanyo mang'eny maricho mawilo pache nikech gik ma gidhi through e social media matinde wan gogi samoro bet mana kata od ng'ato gineno pichni moko nego gine gidhi through gik moko koro pache wilore in kapok ifwenyo tiyudo ni nyathino koro kwinji kata iwuoyo godo to en mana ng'amo bir moko be nyocha yudo ka parent moro be ywakna ni nyathi lorore ot ochiew gokinyi to lorore ot kuro kochiew otanda neno bok ochung' noloso kata wuok nodhi luokre en osike social media tiende ni en gi access to simo koro mane gima gale gik mong'e simo go bende kia so iyudo ka nyathi bedo detached direct communication gi engagement gi parents obedo taken gi social media gadget koro nyathi en independent ma ka odongo sama entiere modongo no nitie a lot of education and training monego ai dho janyuol to koy mano lal mokadhi emineno gima koro sani wa experience ma nyithindo wacho ni en gi right mare en gi gino duokre gi janyuol ne ok owinji janyuol ne and again ka koro wadhi e level machielo ma koro gin responsible citizens mag piny ma koro dwa loso family yudo ka challenges ng'eny ok gidagre ng'amoromo godo no bende mondo okontene bende tek en bende ng'amoromo godo no bokia nodongo e pattern mane koro ok iwinjo wach janyuol ma jadola pani biro yawo e kitabu mamuma janyuol nigi role dho janyuol ni duong' guide to kiignore ahinya to inyaki chwanyri nyaki hinyri in one way or the other sani gima prevalent ahinya iwinjo ni nyiri masani ok tendi winjo ka ji diro wechego nyiri masani tindo kinya trust nyiri masani olowa iwinjo the word masani no something contributed to that behavior detachment moro mipimo ni nyathi odwa donje social media to weyo the natural parent issues koro social media ni emofwato to moko mislead gi majority of the time gik magineno mislead gi erokamano ahinya Alfred winjo kama dang' tumo kanye ndi weche mag freedom gi control kech sani koro gin gi freedom samoro maybe kuyo chon ne gichalo joma ne nie jela e school nikech oketnegi matek ni sama kama nyaka tim gima kama to in itiri moki wuog ineno mana oko mar gate no kidhi dala godhiambo koponi mano in nyathi maponi madhi school to dok dala to gi control moro cham nitiere but dala ot kaendi janyuol ni pacho but odhi tich
oduogo bedo kata gi nyathi for 1 hour then onindo. So freedom wanyalo wacho ni freedom ma samoro nyithindo nego niendi nitie kaka onego bed ni wanyalo nitie kaka wanyalo regulate mondo mi kik gibed jogo ma samoro giparo ni koro wan thuolo wanyalo timo gima wadwaro. Jaduong' kapok aduoko penjono to yiena mondo wawach wach moro. Okay. Nitiere pogruok e kind janyuol kod janyuol. Yes. Janyuol en ng'ama oyudo thuolo mar ting'o nyathi To nyuolo kanyo. to nyuolo To weyo. to ngima mar nyathino ok ochune. Mano janyuol. Janyuol. Ochal gi moko ma kawo nyithindo to bolo kosenyuolo to bolo e pipa ka. Kata ma bolo e chocha. En ing'e ni koro kata le maluongo ni guok ohinge gi rieko. Mano janyuol. Lakini janyuol en ng'ama kawo ting' mar nyathi. Onyalo bedo nyathi monyuolo kata ma ok onyuol. Koro ka en ng'ama nyuolo nyathi to kawo ting'ne to en janyuol man gi paro malew. Ka en ng'at mane okawo nyathi owadgi, nyathi nyamin-gi, nyathi yuore and such like things, to emo bilago. Koro ng'ama kawo ting'no emo luongo ni janyuol. Koro wadwa ni mondo waket gini kama huyanga, mondo japiny ong'e ni tang'o ma wawuoye. Wawuoyo kuom ng'ama kawo ting'. Jakawo ting'ne en ema wago kode mbaka. Kaeto jal ma ok kawo ting'ne be wadwa nyiso ni onego kawo ting'. Nikech ka isebedo ng'at moyudo thuolo mar ting'o nyathi, to nyaka bed ni sechego pachi paro ni onego bed ni nyathino ting'ne idhi kawo. Koro mano biro miyo wachopo e kiwango mar mondo nyithindawa matindo manyiri ong'e ni kapod ok anyal kawo ting' mar nyathi to kare ok onego abed kode. To ka ok onego abed kode to ok onego ayudra kama iyude. To gini tamore ahinya nikech jonyuol ineno ka awach gimoro ka. Jonyuol masani moko kuomgi paro ni kigo mbaka gi nyathi manyako gi nyathi mawuoyi kuom weche mag terruok. Ni to mano koro iwacho wach marach kabisa. Kendo iyudo ka samoro wan mwapuonjore gi nyithindo kaka koro wigni gi week manyien wan gi conferences mag nyithindo. To iyudo ka sami chako wuoyo kuom ngima mar nyathi, ngima mar weche mag terruok, to janyuol kulo wiye piny. Kendo winjo kamoro ang' duogo moro bedo gi chir mar nyisi nyaka ni jaduong' maka weche moko ni giwacho mbele nyithindo. To wiye wil niya, gimowacho ni kik wacho mbele nyathino ng'e moloye. Adier manitie ni sani kaluwore gi weche mag lony mag mbui, nyathi ong'e nyaka mikia. Koro chuno ni nyaka ikete mondo inyise. We agol paro marwa kadok e penjo mini penjo. Wagol pach nyithindo gi pach jonyuol ni sikul en jela. Skul ok en jela, skul en kar tiegruok. Kamimiye ng'ato paro gi lony manyien mamiyo nyalo konyore e ngimane. Koro bedo gi perception, bedo gi paro moro ni skul en jela no, ema miyo nyathi be ka koro dhi skul to chalo ngame chune. Kelo statement moro ni we wadhi negi. Ok ong'e ni somo ni mare. An somo ne adhi sikul, ne ok adhi sikul nikech ne asomo ne babawa gi mama. And in fact, ngimana mar school, mostly, an ne ok nyisa ni dhi tema. Nikech ne ang'eyo ni skul kadhi to ang'e gimotera. Nikech noketa piny mowuok koda sama ne anyalo winjo wach. Noketa piny mowuok koda wuonwa en ong'ama ger. Ogonyogo kuom ong'ama ger marach. En onyisi no mera, skul mari, in ema biro konyi. An sama biro yude ngima mari, nyalo yudo ka ngima kata kaseto. To bende sama sebet mise kawo responsibility ka in gi odi, an ok obichuno ni nyaka bi konya, nikech nyaka bi kuongo ing'i odi mokwongo. Kaeto koka modong' balang' ibiro ng'iyo ni baba wanitie, mama wanitie. Koro sikul ni ngimani. Koro wagole pach nyithindo ni skul jela. Skul ok en jela. En ni kamoro ka kamoro ma initie, chik nyaka bed. Gima miyo gini neno ne jomoko ni jela kata ne jonyuol, en nikech janyuol ochiwo thuolo malach ahinya e ot. Koro nyathi neno ni dala ka ber molo sikul. Mano emomiyo injo ka ndalo ma koro ji chiegni loro to gikwano ndalo. Ging'iyo gate. Moko dhi nyaka e rang'iny mar penjo japuonj motelo ne klase ma iluongo ni class teacher. Ni tunafunga lini? Nikech odwaro freedom cha. Tiende ni ya nyathini en misumba ne obwongone. Obwongone obedo colonized. To ka nyathi obedo gi paro ma huyanga,
to ang' nomiyo ng'e ni kare skul ka en somo to kare kata dala kucho nitie seche moko ma ok ayud time mar somo kare onego abed skul mang'eny molo dala to nikech okia nengo gini to jonyuol be okel negi nengo ni to bende skul kucho koluong jolony mapuonjogi kuom weche mag ngima to gineno ni jopuonj dwa ni mondo berre. Ndalo moko kana wuoyo gi moko tapenjogi ni to un gimo mluonga ka mondo abi atim no uneno nang'o momiyo be ni si walimu wanajipendekeza tu jopuonj dwa ni mondo berre mondo wang'e ni kare somo ber to kelo ni example ni dong kata ng'ane ok dhi sikul to ng'ane ngimane chalo kama dong kata ng'ane ok dhi sikul to ng'ane ngimane chalo kama to adier malelo en niya ka ng'ato ok dhi sikul to kata obed gi mwandu to chuno ni nyaka omany ng'ama nigi lony mar sikul mondo konye. Koro kare ber ka in gi lony mar skul otelo kaeto mwandu oluwo nikech koro idhi yudo kaka igo mbaka gi mwandu mondo mwandu otim gima idwaro. Koro nyaka waket nyithindo mondo ong'e ni skul en ngimane. Koduogo dala janyuol nyaka los mikakati, nyaka chiw chik, nyaka ket ni ma iringi gik ka, ma iringi gik ka, ma itimo kama. An nyaka sani Nyasaye ogwedha gi nyithindo manyiri 2. Achiel ja form 3 to machielo to ni piny madiere to no Nyasaye okawo. To nyaka matin no ng'eyo. Kodwa wuok to wacho ni ba adwa dhi timo gima kama. Tanyise ni dhi tim. Seche man gi wach moro nikech thuolo ba miyo gi wago mbaka. To biro nyisa ni ba gima kama neno. Ere kaka en. To wago mbaka. Koro gima miyo seche moko bende nyithindo moko gombo biro dala en nikech janyuol be ok ni kode machiegni. Ong'e ni dala kacha cha mama dich full time. Mama wuok saa 12 okinyi, moko wuok kata as early as saa 9. To duogo saa 6. Ka kamano to duogo saa 3. Duoke en donjo manyo kaka oluokore to penjo ni chiemo bosechiek. To chiemo. Kotieko chiemo otanda. Pok penjo kata nyathini to uriyo nade ka. Ng'ane tang'ane gik mane timo. Gik mana wenu nutem ka bo utimogi. Koro nyao waluonge ni jwang'ruok, negligence ma jonyuol nigo ema be kelo room ne nyithindo momiyo gigombo biro dala mang'eny. Nikech skul kuchocho oket timetable chakre sama kama nyaka sama kama etimo ma nyaka saa chiemo omi thuolo mar chiemo nikech onge dhano manyalo chiemo dakika 30. Ni no uchaka chiemo to chiemo for 30 minutes. Chiemo dakika 7 ka ng'eny dakika 15 kindi gi chiemo rum. Nyiso ni dakika modong' ni komi 45 minutes or 1 hour. Nyiso ni dakika modong' ni oketi mar mondo mi obwongo ni oyawre. Mane makoro ng'ama mane mo structure ngimane maber ka en nyathi skul to ng'eyo ni dakika makoro dong' ni pok atieko assignment. Warenga dhi atimre nade? Atieki. Nitie moro mane asomo gokinyi to ne ok atieko. Wadhi aluwe ane dakika ni. Seche go be moyudo thuolo mar gonyo dende. Onyalo wuotho, onyalo ringo. To ka ng'at mang'iye to nene ka ng'ama ofuwo but ong'e gima otimo. Nikech tok ringo cha dhi yudo ko bwongo ne yudo yweyo. To freedom mane dala ema miyo nyithindo gombo dala. Okay. Wech mano mar freedom mantie dala madam nitiere mais an example obende notimore. Nyathi osebedo ka very stubborn, ochando jonyuol ne, onindo oko, onyalo tiyo kata mana some days, week, en opod onge school, ondanda oko. So there was a time mane ka janyuol ma dichuo nopenjo, to ne giriwore gi miyo, nyathi oriwore gi miyo, ma gigo wuon gi. So nyathi nogik a point mane omake, nyathi manyako moko ni grade 7, nogik a point mane omake, kane omake to gochne wuon gi mondo odhi anena mondo mi winj kes ni. Wuon gi wacho ni an wach nyathino roma ok abi ka polis kondele ka. So mogochne nyamana nyaka min gi ma min gi odhi oware. So this issue ma nyithindo bedo godo stubborn to iyudo ka janyuol moro ki discipline nyathi to Alfred wacho ni kik ichak igo nyathino kamano or samoro uriuru gi nyathi Alfred gik machalo kamago. Whom should we blame? Okaparo ni koro problem mano koro nyathi teko advantage disagreement between mama and baba. Nyathi koro teko advantage mama side kode baba koro enemy ne. Nikech gik ma baba wacho mula dieri gik maricho motimo. To kodwa numul. Baba penjo nyathino ni kanye dong winjo kiwacho kamano. To okduoke. Nyathi ma nyako ma ja grade 7, how old could that be?
around 13-14 kang'eny to 14 kang'eny to 14 should be 13 nyathi ma nyako ma 13 years nyalo nindo oko ndalo 2-3 ka jonyuol kia mano nyathi ma pod nie control ma janyuol to nitie gima kelo mano ma ok yot mondo wa discuss without getting to the root cause mar gino nitie gima kelo gino ka mama is protective yes nitie underlying issues ma samoro nitie family ka wan gi nyithindo moko mo idhi e keny kisenyuol okay you understand ibiro kode kawa kode asenyuole thurwa kuma nantie koro ikawe kaka nyathini nikech ikawa kaka njaudi but yudo ka chik mane entiere depend age miyude nitie chik mane en godo kam or environment monoae pok ing'eyo maber kaka baba manyien makoro kawe iluongo ni stepfather koro ibiro to mama ineno ka gimoro rach e behavior ma nyathi nikech koro udak machiegni to koro kitemo wuoyo tineno ka miyo ni ger temo geng'o kor nyathini in kaka janyuol mawuoro nyaka ichichi kendo gichich ga very fast ni to karang'o matimre mok ang'e ot ka kara nyathini ok nyathina ok onego wuoyi wiye ang'o momiyo ka penjo ni nyathi mang'ane ni Irene nonindo kanyo ang'o momiyo ok idwoka maber ok oyud dwoko nyathi matin ni iketo nindo oko ang'o ming'eyo about nindo ne oko ni ma ok idwa nang'e to mar ariyo dongan wuoro dongo ne gani ma penjo gimono nyathi aduoge line kata ka nitie gimoro marach mano is one of the underlying issues moko ma nyalo buogi kidonjo as a parent tipenjo wach nyathi tineno kiwiti oko molo janyuol some mothers want gi weaknesses na I want to admit it ni wabedo attached to nyithindo mwago oko chien neno mana ni kikwere gimoro to ni nyathina ni ok idwa nyathina ni sando you understand kata ka wuon gi korore jali neno mana en protective around that particular child molo ka kendo koro yudo nyithindo moko gi ng'amo otedo negi ni koro ochako compare the level of treatment gimo yud ka to gimo nobiro go cha koro gino en gima donge yodni ma koko obedo dealt with chon to odni dhi barore kata ka nyithindo tindo kata ka nyithindo dongo odhi barore definitely onyako barore to baba ni timo maber odwa riwo nyithinde kanyakle gino penjo halima nyathini to gi moko gi to geng'ne the barrier nitie kaki wacho ni nyathi mako imake notima odhi e police station notima make kitude gi weche ma kuyude e rumbi mar jokuoge oruyude rumbi mar jokuoge nyathi ma 13 years mano ng'isi ni ok en gimo chakre ka en 13 gimoro nitie maduong' e dongo mare kotin kochakre age mar 5 4 6 kubiro malo gimoro ne nitie ma jaduong' ni kia wuon od ni kia koro jaduong' ni koro age ma 13 ni yudo ka koro ka jaduong' ni chako neno gigi to mama to protect gini nikech samoro wuotho gi jokuoge no nochakre karachon gik moko be ni kelo mabeyo mane gichamo mane konyo mama to nyamama pamo ni nyathina kawuoni kelo ma siling 1,000 erokamano to koro sani gibiro ka koro gikoni kik ing'is wuoro gima timore ere kaka nyathina ma ja 7 nyalo nindo oko one full week kake kumantie tangima to an mama to baba be nitie odni I think kakoro the point moro michaki pimo ni kane jaduong' opimo to gigoyo statement no ok odonjona maber nikech mama gi nyathine manyako riwo ne wuon gi in fact ma osebedo kotimo maendi magochoni ne gigo baba koro nyoro ma wozon kawuono wan gi Thursday nyoro ma Wednesday eka nogole e sel nyoro Wednesday nyathi manyako ni be obedo part of goyo jaduong' nikech jaduong' openjo kumoninde gi kuonde ma intie mano is no family mano onge family be kik wuondore onge jogo rawarawa kanyo in fact girawarawa kanyo jaduong' no is very soft ma in fact under advice without getting into finer details ni or detach himself from such a relationship mono or lost a relationship mamare mono bed gi kwe but kura ne nyithindo mamoko molo ba nyathini nitie nyithindo moko adek it doesn't matter apano ni jadolo biro konyo kanyo nikech lamo bende onge ot church be onge
nikech debed ni church nitie ma ji dhi e church kaka rumbi de koro puonjruok moko donjo to gichalo gima nitiere gimoro mogeng'ogi. Nitie gima timre odno. Nitie gima timre odno ka mano to biashara moro nitie mama timo to using this girl. Nikech nitiere kata ineno kuong moko mok dwargi. Samoro mine moko, jonyuol moko tiyo gi nyithindo to peddle gi. Kata gik moko miboyo giluongo gi na gik moko nyasore kandis moko magalagala go gi tract money. Koro nyithindo wuotho go street iwuondruok ni uso kata njugu. Nyithindo donjo kuonde mok gine gidonje. I've witnessed this ka nyathi matin ma nyako ma about 10 years uting'o gimoro wuotho go dhoba no uso njugu at very odd hours of the day. Nyathi ma nyako matin tiende ni a expose adire oko ka care gima timre gimani. And ja 13 ma ja 7 ka koro jwa nindo oko 3-4 days kendo chako duoge odi surely as a parent kata debed manin gi disorder machal nadi okibede pinti noni ni tango machando nyathina ni kodwaro medical attention moro to mondo tere kata ka ni mental torture moro itere iri jokonyo jojolo gi mono konye mono nyathi duoge laini kech mano nyathi matin ma you can still mold 13 years nyathi ma podi loso maber maduoge laini gimoro nitie dala no jadolo iwinjo gima timore. Yes. Nyade mang'eny gima kelo wechegi achiel en ni nyathi manyako ni kata jonyuol ariyogi namba achiel ni ok giloso wach sama ne gidonjo keny. Chal ne ng'ato nomako kor wadgi omoke kachwe nikech ngima nene kama rach, oluoro achaya, oluoro nyiera, koro manyo umbrella marumo koth mabiro goye. To ni ok ong'eyo ni bo umbrella kanyo ok inyal chung' ka koth chwe seche auchiel, chuno ni nyaka imany komi bede. Koro jonyuol gi jogi ni ok obedo piny moloso ni an ing'eyo gima timore nyadi mang'eny. King'iyo nonro mar keny mar dak mar ngima mar ji to nyadi mang'eny joma mine noser gi miriambo. Adieri ni ok obedo okang' mokwongo. Koro samoro ng'ani ne ng'ama strict to nikech odich odwaro dhako ni ok nyiso strictness mare ni an to ngima machalo kama ok ahero. Namba 2 ni ok onyiso dada no ni sama koro ayudi ka in gi mihiani abiro kawe kaka mara. Nyiso ni chike manie ot kaka an wi ot nikech Biblos wacho ni chwe wi ot kaka an wi ot biro chuno ni nyaka dhi gi chike ma line gi dwaro mar odwa mabiro chiwo kaito in ibiro sera nikech kaka school nigi head teacher gi deputy sera kaka ot bende nigi the head ma en dichuo to miyo sero. Namba 3 en ni jogi sama gin tiere ot ka to nitie pogruok mosebet mano chakore chon koro to nyisore nyaka kuom nyithindo. To adieri ot ok nyalo koso bedo gi challenge. To gimonego bedi en ni challenge owuok e kind baba gi mama, ok owuok e kind baba gi nyithindo. Ka ji ochwanyore to baba gi mama mochwanyore, nyithindo ok ochwanyore. Koro we kao hanga mari, we kao mirimbi gi chwanyruok mari ket kuom nyathi. Ket nyathi tenge ni nyathi ne ok ochwanyi. Inyalo ka nyadi mang'eny gino mi joma mine ahere kabisa. Odwaro dhogi lakini style mowuoyo go gi nyathi. Mageta kene nonyuol kanye. Magito kudhi magegi. Ng'eni ok nyathine modich go ine target to nikech ok onyal fesi. Koro olo mirimbe tek kuom nyathi. Koro nyathi be penjore ni to an nonyuola kure. Magi gik ma nyithindo manyasani opogore gi machon ka. Machon ka ing'eni en kata kano rad kode gi oko wan ne go serious. Jaduong' moro rado kodi oko mar Samari School kata itimo gimoro machielo. Tibiro muli sawa ni wan gi wuon chief moro gweng'wa. Sao ket chunye kama kwe. Okonyo yawuoyi mang'eny kabisa. En kano rado kodi to kia ng'eyo ni in nyathi ng'a. Okungo deal kodi monde kaito penjo ng'ama ni chiegni ma nyathi ng'a. To dhi manyo wuonu. To ko manyo wuonu to ing'eya. Koro kidhi goyi malo kaka nogoyi cha. Koro magi gik matimore ni wakao chandruogo wakao wamiyo nyithindo. Jonyuol nyaka puonjre ng'ama janyuol mong'e kawo ting' mar rito nyathine. Nyaka ipuonjri wacho wach minyalo wacho ka un ji mang'eny kata wach miwacho gi alamoro to gi wach monyalo wacho diegi.
ji ariyo nikech sama noyudoro nyithindo ne onge to kata ka ne entie to sama ne ugoye mbaka gi min gi kata sama ne goye mbaka gi wuon gi makoro in go no en noonge sechego ni ok iting'e idhi kode ni kuonge rado gi wuon gi no kata min gi no mondi muwuoyo mugo mbaka muchopo e winjruok eka koro inyise ni an to an gi nyithindo mikiyie kawa gi nyithindago nie ayie koro kidhi nyisogi ni wayudo baba machielo koro gin ka gibiro to gibiro innocently kendo nego gibe gi wich niya mae babawa mane babagi koro luor monego mi janyuolne muma wacho niya un nyithindo luoruru jonyuolu mano buk mar Jo-Efeso 6:1 wacho ni un nyithindo luoruru jonyuolu nikech timo kamano en gima kare kuom Ruoth. Tiende ni ka nyathi ok oluoro janyuolne to mano kare en tim marach kuom Ruoth. Kisungu luongo ni abomination, mano gima kwero. Nyathi ma nyako ka gore agog wuongi, mano gima kwero. And in fact miyo no ok apar kodich gi future mar nyathino. Nyathino ka ne en ng'ama nyalo winjo chenro ma wantie sani, to mama gi no ema ok onego winjre go molo ng'ato ang'ata. Nikech mano ng'ama ketho kiny mare. Onego umre kuom wuon gi nikech mae ng'ama koro konye. Nikech ngima kano obed ng'ama winjo wach to kata chopo e police station odi ok ochopo. Koro sano dhi fwenyo ni kare wuon gi mane dwaro ne ber molo min gi. Namba 4 en ni jonyuol ni mamiyo ni en gi chenro ne machielo ma koro dichuoge ni ok priority e ngimane. En ga another option. Nikech kionge gi option to ng'ama ionge go gi option ok inyal mistreat. To ka option machielo nitie iwinjo ka ng'ato wacho ni ok obadha sama ogik e kiwango mar ok obadhi nyiso ni nitie gima chielo mobadhi. Koro en gi option machielo. Ka en gi option ne to nego nyis nyithindo ni nitie option machielo tiende ni baba uma nonyuoli nitie kare. Koro adwa ni mondo ateri ire. Ka ok kamano to ne wantie baba machielo mayudo. Adwa ni mondo koro edhiye. Namba 4 kata namba 5 en niya gima timore e ngima mar miyo ni mondo giye kiwango ma nyathine dhi oko to duogo to ok openji. Mama ni wichore gi ma nyathino kelo. Mama ni madho sukari ma nyathino kelo ka. Mama ni rwako law ma nyathino kelo ka. Nikech ka en ema manyo sukari to manyo law to manyo mo. Onge kaka onyalo yie mondo gimoro machielo ma ok ong'e kuma oayobi. Jaduong' en ngima mar dak ka. Ng'ama tiyo matek mondo yuti. Ka gimoro biro e yo mayom to nyaka openji. To ng'ama oluoro tich mane ge nyao ng'ama lazy modheng' dheo mane ng'at manyalo rwako gimoro mobiro atino nyathi konya nyathina an kaka natim ne onge mano en responsibility ni en mar Atieno koso Atieno responsibility mari shift. Koro osekawo ting'ne kaka janyuol omiyo nyathi koro en ojanyuol koro ok ojanyuol koro nyathi cha janyuol kech nyathi ni makoro manyo oko to timore nade kelo kech onge kaka nyathi nyalo nindo oko osiepna anoda kata e puonj mimiyowa en nyathi by saa 12 onego bed ni anot ka onge to nyaka bed ni kama entie no ang'eyo ka ok ang'eyo to nyisa mana gima notimo kanyo gi chik kuma nogole. Nikech sama ok inyal control nyathi we awachni chiwo chik en lwedo mariayo nyathi moloyo mopondo chiwo chik en lwedo mariayo nyathi. Jolwany wacho kamano that governing a child is a secret hand that straightens. To weyo nyathi thuolo chole olware piny bole piny kacha kendo piny ka nyathi olware to en ng'ama kethore. We awachni loso nyathi obed ng'ama ber tek moloyo ketho nyathi. Ketho nyathi yot. Ketho nyathi en niya iweye no nyalo timo gima odwaro sama odwaro. Iweye ni kaka otu chiemo king'i ni ochamo chiemo machalo nade kendo iweye ni kata korwakore to koth rwakruok morwakore kochunyi. Mano is very simple. Isekethe. Lakini kete mondo koro ung'e ni mae kaka onego arwakra decently as a lady nikech gima bende kelo wechegi osiepna. Ngima kaendi wahero wach mar my dress my choice. To we anyis janyuol mamiyo kawuono niya ng'ama dichuo winj wach gi e wang'e. Ng'ama dichuo winj wach gi e ite. Wach okwongo winjo gi e wang'e eko choro e pache gobwongo. Gima okwongo neno. Gima owinjo no ok lich ne en gima onene malich. Koro sama iketo kata nyathi ma nyako marwakore half naked to biro kelo kata rochruok mar ngimane kata e ot ka.
e kinde gi nyithindo wetene ma yowuoyi kata jomidak kendo nyalo gik level machop nyaka kuom wuongi nikech joma chuo en gima neno ne mo believe mana momiyo chuo mang'eny osegore e pol en gi chiege wuotho go kama to nyalo gik kama chiege chak winyo wiye ka steering kamae ang'o ma en go molo mara nikech chuo dichuo wang'e no e gima believe ng'ato kadhi wuotho kama to jaber mabiro to owuotho molokre kamae ma pikipiki gone on koro nyaki make sure ni ng'iyo kaka nyathi rwakore nyaki make sure ni ng'iyo ni to nyathina nene kanye timbe machalo kamago nyathi ok inyal keto mago wuon gi joluo nogo ngero ni it ok nyal yombo wich kata ibed gi it maduong' ma joluo nogo ngero ni iti chalo it aboke to ok onya yombo wi kendo joluo nogo ngero ni gima jaduong' neno kobet kata ng'ama ng'ongo neno kobet nyathi ok inyal neno kata idh wiye sama koro ikawo nyathi magore kor wuon malugo lweny gi wuon tiparo nade bing'e ni mano kodhi michwoyo in be ema nyaka nusandi nyathini dhi paro ni kaka nigo wuon gi chae kako dhi go dichuo machielo madhi radogo to ang' noyud dichuo matek ma ok bi yie bolore samoro dichuogo ni odich ni mondo abed gi keny kik akethi koro ore koro kata igoye to goye agoya to dichuo nyaka ibed gi sound nyaka ikwer ne rach nikech gocho migoyigo no bi itieko got kata koro wuondori ni muol titieko odno gi rieko dhako ni be kariek to onego penji pachi magigi watimo tiling'aling'a ni pachi en mane koso wasejogi kajuendi madam watiki this example kata watiki gini kaka example marwa nikech ok en gima nochakore nyoro mana kaka wacho ni you want to believe ni ok en gima ochakore machiegni but this is something ma ochakore chon en jaduong' ni bende osebedo katimo his own investigation so it reached a point mofwenyo ni kare mama ni tero nyathini baba gi cha ma nyathi manobigi keny koro fwenyo ni mama ni dhiga gi nyathine baba gi cha baba gi cha so gima chande ni to idwa kawo nyathini itero ir baba cha koso what is happening mamiyo magi indi timore aeto mama ni indi bende nigi side business mar kuom ina prophet mochwako dalagi ok ochwake area ka but ochwake dalagi tikelo ne koro gik machalo kamagi so wawacho ni maendi en koso wa kaka jonyuol mondo wang'i the future mago mag nyithindwa koso en ni maendi we are just protecting our kids you know indi baro makare nikech the moment mama gidi timo idwa ni mondo yachake atache to the real father the biological father koro maendi chal ka gima koro ok en father nyathi to osefwenyo ni ok baba wa pastor wacho gima maber ni kidonje keny to nona nena kamidwa donje mondi and yud ng'ama lam Nyasaye mi ng'ama jadieri ma wacho ni the truth an ng'ane an gi nyithindo ariyo nanyuolo kochia gi wuon nyithindo gi pod nitie to kadwa dak kode adwa loso keny machielo koro in be kaka in midwa bet koda ni in be go ibre kinone to jogi relate nade kapok irikni ahinya joma chuo rikni ga without check ahinya nikech kawo chi ng'ato gi nyathi ka ng'ano nitie opogore gi nyako mana onyuol ka ni e skul e kor gweng' ma ok otedo pogruok nitie maduong' kabisa yes you can easily father this kid mana onyuol ka ng'ato ni e skul mana onyuol e kor gweng' ni obi ikawego to gimikawo ka nosetedo kamoro to tedak otamre koro dwa dak mar ariyo to biro kendo gi msigo moa kocha awinjo ni piny Mwaluya nyathine ok dhi kamoro to jaluo to nyathine dhi adhiya donge community oyie kama so sama mama ni transit oae keny machielo to biro gi kodhi mar ng'at machielo modong' kocha cha nyaka in iwuon go kwano muwinjru maber kabisa mibed gi clear understanding ni en ng'awa manodak go mokwongo ni to ng'ani wacha ang'o ewi ma kata in bende in ng'ama dichuo bed gi chir an ng'ani jaudi ma Grace ni obiro ira aneno wadwa dak kode to nawinjo ni dak kode karu kindu kode chal nade mani ichako piedho ndara chon ok ibi bedo gi tim mila mineno timre ibiro winjo mang'eny
ichalo ng'ama dwa ng'iewo lowo, itimo investigation about the ownership. Nekech en obiro kodgi nikech maybe mirima moko ma short lived. Tineno ka mirima ma short lived go gin ga issues to do with pesa. Maybe jakochia manoringo weyo ni dhier koro oneno ko chandri koro maybe Nyasaye ogwedhe koro kendo communication ochako donjo. Odu kama noringo donje ni boyudo kaka ok ni mala inya kaka noparo koro be ni piny. Pache koro sechako fuyo ka odwa dok chien kucho. Gin koro sechako tudo nyithindo tendo gi wuon gi manoweyo cha. Dine en ng'at ma straightforward noweyo ne jalcha nyithindo to dhi omanyo keny machielo ka en ng'ama pod ni life machielo to nyalo chako nyuolo mamoko koni kendo mago timre kendo life dhi nyime. Nyithinda manawe gi wuon gi kochiaka gin ng'ane gi ng'ane. Nawe nyako gi wuoyi. Kae wachako duogo wachaka loso keny machielo nyuolo nyako gi wuoyi. Gin nyithindo mani two families. Ma wazungu time yo moro mayot malich jaratenge makiaye. Nyako ni en introduce nyaka ng'ama noweyo cha gi chwore manyien. Nung'is ni an kora didak gi ng'ane dago higni 15 wakethre kama wase separate or wa divorce. And have you heard a situation magidak in same compound somehow ng'at ni yore to dak gi another new man ngima dhi mana nyime bitterness moro malich ahinya ni koro tiene ni okwane lera ahinya kaka japolo wache lero koketi machon warikni jaduong' makori goyo ni pengine ne ok ong'eyo anda wacho ni nyathi moa godo oke matimo kido ilano rembe jaduong' nok nyal trite kamano. You understand? Ka rembe matrite kamano tiyudo ka rembe no ne obayo somewhere ma koro otemo mondo duoge ka en rembe to kok en rembe to that wildness koro mama capitalize on bitterness man go disagreement man go between the new husband ni koro rwake nyathini ni ngeni ngani sandi aneno ka ngani sandi ngeni yo ken wuonu ngeni nyathini mae gi minwoyo ne kaka kuri miyo waler ni odok ga kar ir wuon gicha tiende ni plan ni mane patch mama onge intention to stay here longer and also mono gigo jaduong' masani modak godo ni is telling you ni gin ga strategy of living. Todwa wacho ni jaduong' oriembo wogoya moriwa nyaka gi nyathina. Koro ngene ok care about kata konimo kontie manoseyudo kama koro kokea koro dwa dok koche gi nyathini spend more time gi the previous father the biological father to jali ok mi information ni nyathini ni kanye do ng'eyo do wacho ni nyathini karani ka wuon gicha gini winjo penjo ni ang'o momiyo ng'ane ni ndoko mang'eny to kang'eyo gimotimo akang'e kuma intie to dakane in mama kikawo serious nyathi manyako manja 13 ni ndoko dakane kachandi kaka chanda tiene ni uncomfortable. But in most cases money ndia oko nende ka wuon gicha onendo ka boyfriend ka gi groups ma intiere kujite at the time onge mana ni mache babagi ginyalo mana communicate but oko dhi onende mana ka boyfriend ka molale 1 week yude ka boyfriend ka nyendi mama gi ung'eyo mama gi ung'eyo and gimomiyo koro en lweny matek ne the current parent ma baba ni neni chenro nitie mar wuok kendo gidwa wuok en adipache trigger idwaro gima golo jaduong' ni monogo gi monogo wach ni after all wan gi kama ne wae mama ni ok care is a careless mother okapani en serious a relationship but gima late ni nyathini to is destroyed. Wadwa yue but kapok oyo Alfred yiena mi thuolo mondo wachne kasto then wayue. Number achiel yes en ni gima bende nyalo kelo nyawo mar lweny ni samoro wuoro ni makore go sane ni binoriwore gi min gi go wuon gi koro en tol mobiro nikech awende ok weyiere bende gimitimo ne ng'ato kitimo maber jolugo ngero ni kitimo maber titimo ne in kitimo marach titimo ne in we awache wach moro ne joma chuo Biblos wacho ni ya buk mar Ngeche 5 wesa 16 ni onge ohala miyudo kuom nyithindo minyuolo oko ni mar nyithindo ok onego bed mag jomoko nono tini monego gitini koro wuoyi ma pacha ler ma pacha lew ok onego we kothe kamoro nikech ka kodhi no dhi oran to in ma kothi oran to kodhi no nyaka chieng' mono luor maduog mahinyi yes nikech ka ko nyathi ma nyako ni dong koro wuon gi ni gigi ke kiwango nikech wajo machuo ovumiliaga
nitie kiwango ma kogik to koro joma notimo physics wacho ni ogik beyond elastic limit okoro konya yware moloyo mokalo kanyo koro chot kata blada cha kogik e kiwango ma koro ywaruok ni orumo to ogik e kiwango mar chot koro ng'ama de choko chot to chot nyalo gik kama nyalo amua kata weya nyaka gi odo no te gi gimoro amora odhi chako ngima manyien kato bro chono gi ne chagiluoro gidok kuma remo ne oyaye tene ni wuoro manone kele nyathi koro janyuol madichuo we jwango nyathini kata be ne min gi no kosonie kiwango mane mano min gi ok rembi ni nyathini ni mak gi lweti ariyo biblos wacho ne ya ni nyithindo ma ng'ato nyuolo kapod rawera chalo kod gige lweny kata sere ma ng'ato ting'e lwete to Daudi no bende wacho gimalo kanyo nyithindo gin gweth ma kuom Ruoth Nyasaye adier gin mich miwuoro koro ere kaka ng'ama pache ler nyalo bokore ringo gweth to ji duto te dwaro mana ber nyiso ni ya ng'ani ne ok en janyuol no janyuol gini nopore ne to kopore ni to many kuma riekni nitie go mbaka gi joma dongo go mbaka gi joma wigi otimo jere go mbaka gi joma nosebede gik machal gi mari ni nikech okine mi uongo kale okine mi konge kale chandruok machal kamano go mbaka gi joma nokadhe chandruogegi mondo ginyisi ni anto mana atimo kama to bende sama ng'ato ng'ado ni rieko ibe bede gi ratil mikete wach ni to katime kama to ber mane mabiro biro to katime kama to rach mane mabiro biro ka ber ng'ingo rach to mane yo melo to ka rach ingo ber werigo lakini nyathini to konego bed gir ng'ato nono nyathini to konego bed mag jomoko nono biblos odagi to mano pach Nyasaye mane momiyo ochuno Nyasaye mondo oruoyi Yesu Kristo mondo kothi owuon kik lal to bed gi ngima en baka mar mita ahinya koro gajwan kendo winjo kanye di kaka wafuone mopogore opogore yimo kama ne yio kandi man madundo kwa duogo to dhi nyime kanye di koda kabath mbaka ni ndi wang'iyo parenting tich janyuol kata ting janyuol e kinde ma nyithindo yweyo wachiwo example moro kanye ndi ma en gino mabende timore gi thuol masani ndi keto mana gi e kinde ni ndi ok gin jogo mabende chiegni ahinya kata gidak machiegni so bedo matek ahinya kwa duogo kanye wang'iyo ni fine janyuol koro tiyo nyathini ndi bende koro ni dala kae ndi ang'o makoro nego be notimo mana ni nyathine ni endi ok odhi kama endi aya to marare wan kod gik moko mabende awinjo kama Dameri osetuomo kanyo gik moko ma samoro iyudo ka koro sane uso to moloyo kata ma nyithindo gendi koro chamo iyudo ka biscuits moko sani koro nitiere ma njaga content mano mar bang ni eigi gik moko maricho ni eigi janyuol onego bene timango the community onego bene timango to jodolo onego bene timango kech magi gin nyithinde gi magi jokwae kanisa magi gin nyithi Kristus magi to sirikal onego bene timango e weche gi te kik idhi mabor inga endo kecho duka indi pod wan gi Madam Mary Odhiambo kaachiel koda ka Pastor Alfredo Bonyo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV machiegni pacho ma e odwa. E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, Sule Mokinyi yango ni ma piny oru godo ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno kod an Henry Okech e chenro mar Sule Mokinyi chakre saa 10 okinyi nyaka saa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Color TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. To parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo
mamulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod ifuyo kendo kapok tho otuo, Sule Mokinyi yango ni ma piny oru godo, ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno kod an Henry Okech e chenro mar Sule Mokinyi chakre saa 10 okinyi nyaka saa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Color TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. To parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mamulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro Mogajwang' telni ndi mano mar ariyo kidie mano machal mar piny wang'iyo weche gendi mag ting' jonyuol ewi nyithindo e kinde ni makoro nyithindo to nie rusa kata oloro skul obedo matek ahinya kendo bende ok oyot ahinya samoro gi jonyuol ok oyot gi nyithindo and bedo matek ahinya kata mana koro ne the society the community ma bende wanetiere gi nikech samoro ka nyathini yudore lwasi mopogore opogore nikech samoro ngoyo mari kaka janyuol to ok en gine ndi mamit ahinya ma bende it kwanyo kata mabende dhok nyalo wacho. Machiegni nyewure telindi mano mar ariyo wan kod gigo mabende sani koro biro kaendi ma ichamo. Madam adwa ni react awinjo kituome. Ang'o matimore momiyo sani endi koro iloso mwandu moko mabende koro gin gi content moko kata mana gin gi ingredients moko mabende wacho ni moting'o yedhe mamero ji ma nyithindo gi koro tiyogo. Problem ni kanye momiyo koro kwa kawo ting' ni endi mar ng'ento ang'o ma nyithinde wachamo ang'o no ma gibende gitimo. Diere moko na yudo e school government nochiwo instructions ni kiosk moko mabende tie school gi. Yes. Onego bed vetted. Nikech ne giting'o iluongo gi ni lollipop. To lollipop gi kar los gi gine gi gik mang'eny eigi ma bende kar ne ber gi ngima nyithindo. Gichalo gima chalo nyithindo bed addicted to gine chemicals maricho mag mamiyo pachgi ginegi ringo matek or chando gi kaka joma dongo wacho ni omadho chang'a omadho njaga oywayo nyasore gi njaga in the same. Erokamano. Koro nyithindo jabiashara osebiro moyudo ni
adwa target jang'iewo moro ma ok par ma pache pod ni pi. Gines dong winje dire moko ka government obedo very strong e kiosk man tie skunde. Mano ong'i gik mantiere ma giuso ne nyithindo ma nyithindo bedo go gi access. Koro na paro ni sirkal nokawe matek kabisa to en a very critical thing kata thum moko migo tie school gi. Ng'ato kawo disco moro oketo tie school mago bende ne osebedo prohibited. Nowach ni ok timre. Ma paro ni mana nikech inaction moko mwa ok wa move into things very quickly momiyo samoro nyalo nikech wang'eyo ni ng'at ni en ng'ama ng'awo gima tin ong'eyo ae oko ong'e gole barabara mayot koro momiyo neno idwaro ni the effort mar rite sirkal donje janyuol donje jo community donje igo mbaka ne mono wajol gi mono giwuog jok mabeyo moriere machieng' moro bedo e society maber to kawaweyo kamoro ula muomo wagodo to ok gibirieyo gik ma iboyogi en ni ja uso en pache ni pesa modwa yudo gimotimo gi ohande okokea ni ng'ama dhi ng'iewo gireno en koro target gimomiyo iwacho ni nyithindo koro donje koro ing'eni o target joma tin ma pod pachgi ni piny koro ikele in a form of tam iboye ng'ama chamo tam ahinya en nyathi bende mondo iyud ng'ama duong' kochinjo tam onge en nyathi koro skunde around schools emiyudo ka gibete tie school fence gi oko kata kineno kata functions kote kantie kata chieng' graduation niyudo kata ka gik mang'eny spread e tie ndara e tie school compound onge ng'ama vet gik miusogi ana wuok gi mara oda bet go apedho leso kanya usa onge ng'ama ong'eyo ni ating'o gima chal nade sama nyithindo yudo break cha donge like primary schools iwene gi get open giwuok ging'iewo gik pi modho gik matindo ng'ama ne nigi pesa to gichamo onego waket strict rule ni ang'o miuso ne nyathi mano sirkal onego kaw jukumuno kada ntiere chik mane giketo gi make sure no luwe gi the management man the school mo make sure ni kata mandas ma nyithindo gichamo ted maber koso anang'o koso gimoro ni eye because you will easily know ni gimoro ni gik ma nyithindo gichamo by their behavior in the school lawlessness disrespect yudo ka disorder nitie nyithindo koro winjore kata gi jopuonj ibiro winjo ni chuo ma ni school koro go nyathi chunga go japuonj nyathi duokre gi jopuonj nyithindo ma yowuoyi koro harass kendo jopuonj ma mine you understand koro gimoro is telling you ni gimoro ni skundwa ni respect onge order onge chik orumo koro mago science mang'isi to karang'o ma influence gi kapok idonjo kuma gi ae nikech the scholars donge gidonjo mier to kinyi to giwuok gibiro school dala kuma dhie cha you have no control as a teacher but behavior ma nyathi biro force mi reach out ni kamodonje ni mama gi baba ng'oma timra you aware ni nyathi ma kama behave kama e school miyo koro communication chakore between parent ni waneno gini school. And kaka pastor wacho ni most of the teachers in their training program ipuonjo gi human psychology gi understand ginyalo neno nyathi kamati jopuonj osekonyo nyithindo mang'eny oneno nyathi kama to neno behavior ma unique to wacho oluongo parent be in school to keti gi discussion ni aneno gini timo nyathi ni kama I suspect ni gima kama makele could this be happening at home to koro yudo ka wach chako timore iyudo ni gimoro be timre dala momiyo nyathi ni behave kama momiyo nyathi sani ka en lweti ma skul olor ni idwaro ni in wholesome around that child kiki assume a lot ni tiji en kelo mogo gi omena gi rech michamo hapana you go beyond that ng'iye ni o spend the whole day nadi jomange mo associate go onindo kanye orwakre nadi kaka jadolo kelo kinyithiwa manyiri butho almost half naked nis ni wakanye mama butho naked ma nyathi kopi ko sango mokele to kama mama onge problem no to kara nitie influence kamoro ma influence behavior kichigiro ko gik moko mangusani kabisa my money luongo ni fashion my dress my choice my dress my choice ni nyathi onge choice nyathi nigi choice ma parents muyema mono bed godo
en ok inyal wene thuolo ni koro gimiyiere mamoni tim. Kisetunde that level miwene nyathi kamano ting'e ni hinyo dala. Inego dala ni completely. Whether nyathi manyako or nyathi mawuoyi. Inego completely. I've had a case ma jonyuol aseneno mang'eny pastor ka oduoko ji ni nyithindo masano tamuang'o. Jatelo statement no hinya. Nyathini ok nyal tamuang'i. Ng'ama iluongo ni nyathi minyuolo modak e odi. Otamuang'i nade. Nitie so many avenues. Kotamu as usetemo ma otunde level moro. Nitie kama otunde ma koro sirkal donjo. Or a third party donjo or church donjo to intervene mono kony. To ki nidwa wacho ni ng'eni nitie ot moro ma kata simo iloni ok bedi. Ng'eni nitie ot moro ma kata wuoche nino ok ywe mawe dhot midogi yude mirwake. Ng'eni nitie dala moro malawi ni ok iluok bi ng'awe tol midogi yude. Yes. To en dala achiel. To in gi nyithindi minyuolo. And you are not asking. Ang'o matimore? Nitiere some torture, ilungo gi ni torture, household tortures moko, miumo for a long time, to nyak, koro tundo kama en 16, koro chako duokre kodi kipenjo gimoro. To nekech ok ni penjo kucha, koro biro, ka ok ipenje, koro santi do chako penje nani. Another thing that bothers me, how involved are we as parents a performance when you think school? Let me tell you, majority, I don't have the statistics, majority of the parents are not bothering ka school olor ng'ane miyo tasika kaniti. Tangi buge nigo. Makata en gi thuolo bete tiath kacha mon luong nyathi kele bag nino wadhi through papers ni utimoga subjects man mon ni bed in the picture. Yes. Okochuno ni nyaki this school. Fear moro janyuol ni godo ni gigo ka bi understand. No. Iko kode mbako biro pimo mo engage mo lokre japuonj mongisi ni ing'eni ma social. Ma paper ma social. To ere pogruok e kind social to gi CRE. Koro nyathi puonji to loso siepka, and if you continue to engage nyathi kamano, pano donjo ni baba magi papers naka. Baba magi keta piny kanyang na dhi ete yath kachang nwasom. Tene koro sing'iyo ni baba gombo ga neno gigegi. You understand? Ka kwa create environment mo interact gi nyithindo. Interaction gi nyathi ok chulo fees ng'iew chiemo, loso kar nindo. Hapana. And beyond that, and parents mang'eny oweyo gap no. Gap no duong to chakre gi nyithindo matindo to osudo. By the time mawangi yepo ma jopuonj koro ng'isi ni otamo wang'wacha, nyathi osehingi. Kendi winjo koduoki duonde be koro duong kaka mari. Koro in biluor. En ichalo mana ng'ama inyalo go kipenjo gik moko. Tineno ka en violent. Ka babo donjo gi dhodni to wuok gi dhot machielo. You are a refugee in your own home. You are a refugee in your own home. Koro nyathi ok do winjo voice mar wuon. Ko winjo ni ito winjo simba. En wuok. Nikech gima baba penjo, baba temo follow gik moko. Baba temo nono kaka movement, ne baba temo nono behavior. But don't give up as a parent. Keep on nono. Kiki give up. Ket mano your responsibility ma Nyasaye monomiyi. Onge ng'ama ne onge ng'ama timochelo momi, sirkal ok omigo, Nyasaye momigo. Koro mi Nyasaye obed happy ni play your role. Kata ka chieng' moro nyathino no kethre due to other factors, kata environment moro modhiye, to in play your part. Miwacho ni nyathina, kane idonge lweta ni wadhi lemo, ni timo kama gik ma kamago ok nane. To ka ionge that history mimiyo nyathini chon kane in lweta, ere kaka in gi teko mar control e kaka osebedo 2021. Teko marach. Nyoro kane an gi maenda brother to owuotho to wachopo corridor moro kama endi. Sa corridor machuno ni either iwene ng'at man kacha kadho kata ng'acha jama pongo ni te kadho. So ti yang wachi ni nyithindo mapudhi school. So gichu machuno ni ine yani nyake kwagi ni yeuru mona kade. Nyithindo mathino, then I question them nito. Buna no kata kanyo madongo kadho ka. To uchunga uchunyiyo to kunyal kata mana give space. Kata sudo. Ya, kata sudo mondo minga maduong' okadhi. Tachiele na kaka no chuncha. Ungi. Eno ng'iyanya bo chunga kama oko sude. To kuwo. Okuwo. To machielo chawacho ni I'm sorry, sikuwa nimejua.
nisamehe. So I also felt like ufwenyo the mistake man otemo. Kech approach ni you are doing a wrong thing. Is this what you are taught in school? Manga mangungo is age of your father. Wewe samoro kuongeleka ne baba hu. Kech gini ngitene matendo. Ai to machana kaka no chungcha. Ochunga chua kamano. So kila penjo jadolo. At what age should we be controlling nyithindo? Nikech kata an gi sama wene man gi joga gi. Mama podi nyalo por kwere gi moro ni nyathina man to is wrong. Penjo maber ba. Ka in nyathi, ka baba gi mama pod ngima, pod in nyathine ka titi. Koro en gi chike wi. Nyathi kidwa nodongo ga maber, jolony wacho ni rwako kido maber kuom nyathi chakore higa 9 nyaka 7. Sama pok ochako donjo adolescence. Dulu wacho ni ponga tamalo. Kapok ochako ponga tamalo mokoro winjo ka duonda yarore. Oneno ka maembe moko chako dirore ka biro mbele. Winjo ka chako yawore. Seche go okinya control ahinya nikech changes ka miyo samoro imbe ne timo nyawo moro imin gi kata wuon gi ni luoko kode yaora. Koro neno ni mae kaka ngama duong' chalo. It is mistakes moko ma janyuol timo mar not necessary. In fact, they should not be there. Nikech you are a parent. Nyathi ok onego ne dugi. Kato janyuol paro ni mano koro hera. Mano kera mano ignorance. Mano luongo ni forward. Yes. Kendo en dhok ma ok anya withdraw. Ng'ama timo mano ng'ama ofuwo. Janyuol bed machiegni kod nyathi. Yes. Gima kelo mae ni nyathini noweye mae ni dhire babu mami chake baba nitie gik moko nego watim baba osiepna nitie gima kata nyathi kinyuolo ok onego ichak nyathi mari ere kaka inyago mari igo maro kaeto kwaro giduon mano nyawanda emego kamano no. You get such kind of things. An mar baba. Yeah. Nitie gik moko ma wan jonyuol wane motimo. Namba 2, nyathi ok onego bed ni weyo ma iwene thuolo e kiwango ma koro nyathi ochung' kama to okalo. Machielo tiwuoyo go to bolore nikech puonj manie odgi. To machielo ni to chung' kama. Mano kata nyawadgi no kende onego bed ni oseng'eyo ni osiep ma en go no ok onego bed go. Nikech wacho ni winy man gi yier machalre chokore kanyakla. To ng'ama wuotho gi jakuo en jakuo. Nimar ka ok jakuo to ang'o mitimo kode? Kata ka ok ikwalo to gikuo biro bet kodi to in mibiro yudi nyiso ni jakuo. Nikech ka ok jakuo to gikuo ibedo go nade? Nyaka non koth osiepe ma in go. Mano emomiyo wawacho ni janyuol achiel kuom ting'ni kaka janyuol en ng'iyo osiepe ma nyathini nigo. An ndalo moko nyathi ma nyako moro biro oda ni en osiep nyara. Apenje ni to nyako in nyar ng'a pimo na ni to kati biro obengo kichang'io distance mar kuma dala gi nitie gi kuma bire to kone ng'ana ni osiepna apenje ni what do you share in common ang'o ma uriwo e pacho kanyakla ija class adi ni ana ja form 4 nyako in ija class adi ni ana ja class 8 ja class 8 ki ja form 4 ere gimo share in common akora ni kika chaka neni ga kuro nyaro dogo penya ni baba inya kusiepe ga kedwar doni ng'eyo to ng'eyo ni en thothne omako go osiep gi joma bet machwa lakini nakwere gimomiyo nakwere nikech ng'ama machwa cha yot mondo manipulate yot. Kuro onego bed ni en gi kata komako osiep gi joma machwa to mani age ni machiegni go janyuol range osiepe nyathini. Nyathi nyalo bedo ni sekedo matek miseloso mowuok e piny kubiro mochopo hike 12 ka kochopo 13 ka to koro chako weno ng'ama duong'. Nyathi en nyathini kama betene wuonwa pod nigi duol kuoma. In fact konyisa ne ling thi ok awuo nyaka ang' omiya thuolo mondo awuo. To ka feel ni nitie samoro ngimana ne an e condition nikech nitie kaka ji chiewo inyalo bedo gi stress gi ka fwenyo ni an gi stress ga ma pod ok wanyal dhi reason gi baba to kathe
kogocho na tanyise duong' we mondi pod wach moro maka lakini nikech ang'eyo ni kachopo kucho to I will have to submit to ka wan gi pressure moro kuoma to biro chono samoro biro react e yo ma ok owinjore react go mbele ne janyuol nyathi en nyathini kata duong' kata thin an aneno ka danwa ne kano chiwo chik ne baba wato minwa gini ne ok nyal wuoyo manyiso ni nyuol mari mande cheki ma nyathina mamara koro mano namba achiel. Namba ariyo e yor sombe nyithindo ka janyuol we wacho ni fuwo ok ifuwo nikech ka ifuwo to de ok itero nyathini e sikul rieko ni momi ifwenyogo ni sikul nigi nengo emomi itere e sikul. Ing'e ni nitie perception gimoro achiel mosenyo mainyo dhano mang'eny en mindset kaka ng'ato keto pache. Iseno ka jomoko wacho ni wan wadhier kato koro dak ni wan wadhier wan dalawa ka gima nyalo wuok maber to manade onge joga nyathi monyisi wan kata dalawa ka kata kama nyono secondary to manade onge to kara ang'o midwa timo in ang'o midwa timo nyaka make a difference mondo jo wach ni ndalo ma kama ne wan gi ng'ano ne ok chak golo gini kato choro ka history nitie ibiro wacho ni koro itiyo kodi kaka ranyisi adwa ni chal kaka ng'ane ne wan gi nyara goro mane oiki to tich mane otiyo matek nomiyo nyama mine oyudo thuolo maber kendo mambele kendo gin achiel kuom joma ne advocate for women leadership Phoebe Asiyo to timne nomiyo joma nyiri be ofwenyo ni kare wanyalo yudo nafasi e od bura kendo wanyalo yudo nafasi bedo jotelo we kiketo ni niwacho ni ok nyalre no ni e pach ng'ama ok paro to ng'ama paro nyaka bed gi nyalo nikech ochwe koth Nyasaye ka in ng'ama oluoro Nyasaye to in koth Nyasaye to momo mar Luka 1:30 biro wacho ni nikech onge gima tek manyalo tamo Nyasaye koro wach mar ok nyalre no onge duto nyalore ka ng'ato ni kod yie kendo duto nyalore ka ng'ato yie mar mondo mi otim gima owinjore kama owinjore sama owinjore e yo mowinjore gima timore ni idwa timo gima ok ni kare sama ok ni kare kata kama ok ni kare gino ok nyal donjo to kitimo gima owinjore kama owinjore sama owinjore e yo mowinjore to gino nyaka timre maber kendo duoko ne nyaka wuogi e yor somb nyithindo ka nyathi obiro dala janyuol puonja nyaka nyathini kaka itedo thanks to CBC kawuono puonjo nyithindo nyaka kiloso chapat eni lo puonjo gi tedo to nyathi mani malo ka mane CBC ni oweyo mane otelo ne CBC iyudo ka nyathi odongo mobi gik mobet ng'ama duong' to ngima moro miwacho ni janyuol tiyo mama tiyo baba tiyo ondik jatich maluoko lewni jatich maluoko sende jatich maluoko yani timo gimoro amora ma jatich onego luok nyaka ng'ama duong' puonj nyathini bedo responsible. Biblia wacho buk mar Ngeche 10:4 yiwasome mondo wagine Ngeche kisungu ok onego wati gi kisungu mang'eny ma okang' mar kar mar joluo wasa 14 wacho ne ya joma riek yudo rieko duto ma ginyalo nowang'o ng'at mofuwo ka wuoyo to chandruok ema chiegni Thoro mar wacho ni kisomo buk mar Ratil gi Kisungu King James Version to wacho ni ng'ama choko rieko ng'ama manyo rieko ema medo bedo mariek. Koro kimedo kawo rieko iketo kuom nyathi eka rieko ne medo medore. Mane momiyo jo-Asungu nobedo mariek mowacho ni yo achiel minyalo mayogo ja-Afrika teko mar paro nikech negifwenyo ja-Afrika nigi paro maliw. Yo achiel minyalo mayogo rieko en kawo rieko no tikete buk nikech ja-Afrika oluoro somo. To ka koro sani ja-Afrika yudore ma koro somo to gike kiwango ma koro jarachar winjo ka en threatened. That is the truth. Momiyo koro kawuono giketo chik ka ok inyal timo ok wanya timo kod ohala ni to kunya mi support. Ok ni mane gimokelo miyo keto chik no. Oneno ka rang'eny mar rieko ni malo idhi fwenyo siri ni tidhi time kiwango moingo kaka nonyalo timore nade kaka nonyalo time puonje nyathi mi nyathi ogadha rieko nyathi imbende bede ng'ato manyalo dwaro ng'eyo gimoro e yo makare kata kama ok dwa puonji tedo penja anti huwa unafanya aje ere kaka itedo kidwa tedo tong' machal kama mimadho go chai titede nang'o nikech tong' mimadho go chai opogore gi tong' michamo go kuon. Namba 3 e seche ma ng'ato nie ngima kawo weche mag Nyasaye ket kuom nyathi
wek bolo nyathi weye kanyo ka wach Nyasaye ket kuom nyathi puonj nyathi timbe mabeyo mano keti bedo rang'eny mar ranyisi mokwongo bedo role model to jonyuol moko ojwang'ore makata kidwa nyiso nyathino puonjre rwakruok to in emikia rwakruok namba achiel moko idwa puonjo nyathi wach Nyasaye ni nyiso ni dhiure kanisa winjo ka chwo moko wacho niya an asemiyo kaka wan wa jadolo an aseoro chiega gi nyithindo ibiro komande nyathine nang'o gito iseoro chiegi gi nyithindo kaka janyuol madichuo take responsibility mari kaka janyuol madichuo in ema onego ikwong chiewo in ema itel to nyithindo luwi because you are the pastor in that house in ewi odno in ema ikawo kar Kristo kanyo to kikawo kar Kristo nyiso ni in e Nyasach odno to Nyasaye nigi chenro chopo e kelo wach mar janyuol nyaka los chenro maber mar ngimani mabiro konyo nyithindi bedonje we bedo janyuol ma fuchu fuacha ma ikia kora chich tikia kora cham tikia chien tikia mbele in kanyo imanyo pesa to pesa bingi ni manyo pesa ni jonyuol mano excuse matinde jonyuol nigo ni winjo ka jonyuol nyiso japuonj na chandra male ka na beta manyo fi to bingi ni fi ni ok nya chulo ka nyathi onge sikul koro an nyara somo sigoti danga ka pesa ter nyaka tigas adete mango nyiso ni pesa fi ni en nyathina ni nyathina mani skul cha fi koro janyuol we kaw gimoro mani ni ana manyo fi ana onge ge time yud thuolo mar bond gi nyithindo seche moko wuoge gi nyathi dhiedhe kata kod edho duka nyiew na soda mar lita achiel gi madhe to gigo mbaka igo kod gi mbaka kama TV onge nikech ot ka biyudo ka tinde nitie programs moko janyuol donjo ne rie tinde TV oteka rasa moko go mbaka gi nyathi bende gi nyathini kama kata TV onge kama koko mora onge un kode ugo kode mbaka isomo go pache ipenjo moko ng'ato kalo kama ting'iyo kaka ong'eyo ng'ano to igo emba iyude ng'uono moro mar yudo riekni moko manyalo donjo e ngimane kata mosedonjo e ngimane ka tikete e wang'yo inyise ni ma obet kamano titimo kama ma obet kamano titimo kama chieng' moro ng'ato ne nyathi moro penja ni pastor ang'o miyiero koti kata in kabuono buoge ni kabuono alwako Africana ta koti mirwako aero koti mirwako bende ni pastor mama in pok na neni maonge koti akone no aero koti nikech aero bedo official kaka nadongo e dongo na kabiro malo nabedo trained as an officer ama trained officer kamina nani but ngima mar Kenya nomiya duogo wako angima mana dwaro bedo nagombo bedo jalendo nyaka bedo ng'ama decent ma presentable sama nabedo trained kaka officer cha nopuonja gi miluongo ni discipline and code of conduct to gi mode of dressing koro ngima anyise ni mane an to koro tich Nyasaye ni is also official work koro I have to be official nyade mang'eny to kopo na wuok oko mar mano to nyaka rwakra ma decent nikech decency no is a virtue of its own koro kuna ne jaduong' agombo bet machal kodi teko ni bet yot en ne matin ma in go na imelose yo makare luoke obed maler kionge gi pasto bane ten go wi kiny kichiewo tedo koriere kaka mondo kete bo pilo koro janyuol puonj nyathi bed kod machiegni yude kata sami gini jonyuol moko koyudo pes madongo to odhi e ba to chako bedo ba chakre okinyi nyaka ang' sa auchiel otieno to wiye wil gi nyathine be kawe adhi go kata dhodonga kae nyiew na rech mar 700 rech mar 700 romo kata nyithindo 3 chamo gicham gimadho soda nyiew ne gi juice gimadhe sama gimadho ne to go mbaka ineno kaka chalo nade ikone ni neno gari machalo kama chicha mondo ibed go nyaki somo nyaki tima tek ineno ot machalo kama mondo ibed go nyaki tima tek to penyo ni baba ng'omi wan wadak e ot machalo kama to jito dak e ot machalo kama nikech kiwango na pod ni kanyo gi sani to mano go ang'iyo mondo udhi go skul mondo unge koro chieng' moro ngima madago ne ukadhe uchoru gi malo to ka ok inyal bond gi nyithindo osiep na nyithindo nini kika jasigu sami donjo no wacho chieng' moro kania ni osiepna moro ne wadak kanadak Nairobi no onyuolo nyathi obedo maduong' maka chieng' moro biro godiochieng' makoro en e leave to nikech ne en go wadgi moro ma gichal go to nyiso min gini mami anko anakuja
to kama ne ngi ting'o wang'e ka bang'e ane to neno ma wuon nyathi Maluongo ni anko. Nikech en siemane ka ne wuon dia baba to wadgi wuon gi cha ne gin identical twins. Wadgi wuon gi cha chal gi wuon gi to wadgi wuon gi ne mabiro ga moso gi. Koro gin mane ma ginyene ba. Nikech jale nen accountant. To Nyasaye nomiye rieko. Koro tiyo ne sirkal to tiyo ne kambi moro be oko. Koro weekend kama ng'wech ochomo Nigeria. Onge ge time, yud thuolo mar time mi bondgo gi nyathi. Gima kelo nyawo ma en ni wa jonyuol, sama ng'ato dwaro tich to feel very desperate. Oneno mani ka tijni onge to ngima ok nyal bet. To kene sama nodhi sikul to nopuonje mondo obed gi paro moyarore, ma kata ka pod tich onge to nyalo timo gima chielo manyalo konye. Madam, adobiro iri ka wachiegni mana tieko, and I would want us next time mondo wang'e mbaka wach mano mar dress code. This dressing code is a challenge right from ot kuonde ma wantiere gi, kuonde ma ji tiye, nyaka any other place. It's a serious challenge. Mayudo ka samoro kwa siko ni my dress my choice, but atemo ng'iyo to picha mane monyiso nyithindewa mabende Exactly. And king'iyo kata mana the kind of treatment ma samoro imiyo nyithindewa, nyathi is of age my 3 to 1 kind, to iseyudo ka en nyathi ma wuowi to samoro liel e wiye kamaendi, to sukne chuny wiye ka, mano nyathi ma wuowi. Some imagine ni nyathini dodongo gi this lifestyle, to kodhi bedo kama ng'ongo ma koro samoro be koro the sense ni koro ok onego be notimore kama, tidwa kwere to nyisi obiro nitie weche monyalo nyisi nikech koro ng'ama ng'ongo. So kindly uyiena mondo wang'e wach ma dressing code ni next time nikech oracha completely. But gima mako dhoga ni seche ma jomoko wach my dress my choice, but when you look at jotelo madongo gi, I like example gi Uhuru Kenyatta, former president, Mama Ngina, Margaret, aeto gi the current president, Rachel Ruto, gi other women leaders moko mabende nitie minyalo kwana achiel, moko kuom gi to kiare, gin jotelo lakini gi kiare, but those two, iyudo ka they dress decently. Madam is also here. Yeah, Madam is also here. But masani moko king'iyo, ipenjori to mato koro kitwakruok mane. So uyie mondo wang'e ni to challenge mane wanyalo kelo no. It's important. Yeah, as a society, as a nation. But Madam, yiena mondo wang'e ni time ma wadonje tich gi mwaduoge ot. To wamiyo go nyithindo Alfred Otuome kanyo endi. Create that bonding time gi nyathi mondo mi nyathi fwenye ni fine. Mae sama kuno gogo mbaka gi nyathi gi baba anyalo nyiso baba gima kama, baba be nyalo nyisa gima kama. Too much wacho ni keto time wa kata lach thuolo marwa e tijewa mwatimo moko yud thuolo mano mar go mbaka gi nyathi, onyalo affect nyathi kata mana this family yo machal nade. It does, nikech sani the current parents gin joma tiyo. Ma baba wuok okinyi to mama wuok okinyi. Ka ok gitiyo office moko ma controlled kamano to gin e ohala. Yes. Gin e ohala, baba nigi gire moro loso machiewo ni okinyi, mama be chiewo okinyi timo something. And kata mine matimo ohanda swekra, gimonde na manyo mena, manyo aloti, manyo nyanya, gik ma kama gimondo ga kabisa, chiewo mowe ji kapod nindo. Nikech gigo be kiyud gugo okinyi ka ang'o tunde e chiro. So oko apply only to joma tiyo offices. Joma tiyo offices en margi koro upscaled nikech koro chune no ket maid. Yes. Uket ng'at marito ne nyithindo, jariti nyithindo, anani. Koro nyathini donge lwet jarit nyathi. To atiyo ane responsible position ma nyaka tim gik ma winjo jadolo wacho. Yes. And gi deadlines and gi gik ma and be okadwa disappoint my employer. Koro I give my all. Time nani obedo squeeze to the extent makata weekend nani be achaka donate to meet the deadline nikech an ga lot to achieve. Mama no bende mami achulo fees, mane momi achulo ot, mane momi achiemo, mane momiyo an gi ABCD. You understand? Koro ine jela mo matin. Koro idwa balance between teach to gi upbringing ma nyithinde ot. Iluongo ni parenting. Sama watimo ma nyithindo gi bedongo. Time ukorito donge gisudo to in be dich kama. Koro ineno kumikete pachi
an employee, an accountant, atimo gik ma commitment ng'eny, demand mara matich ni malo. Kanyo nitie, and at the beginning of challenges. Nikech you donate your parental time to another person. Okadwa lunge ni, okadwa tiyo gi word stranger, nikech kena stranger to kubibda kidalani. En ng'ati donate your time, me dedicate the time mar parenting this little baby in the hand of somebody else, another third party. Responsibilities magi mar mother. Kichimbe kichio tichapne aba ikrasi kaleu tich. Dongi deal gi yourself. Okidil gi nyathi. Okidil gi baba. You understand? Ng'ato kivyake. But kama koro lita inyama challenge bete kama nyathi matin koro niti. Ene lwete njalcha. What amount of time do you spend with this baby? Kanya ni ng'amudong kode ni ema okochio to luoke, to miye chiemo, to dress up. Kendo kiduogo dhiambo, iduogo moleo because of the commitment ma in gi tich. Ichak in gi little time to know kata ni nyathi. Samoro nyathi no en gi injury moro to kinyal neno nikech okiluoke. Okibifwenyo ni en gi injury. En ng'amo kuo. En ng'amo kuo. En ng'at cha mung'eyo. Inone ni mana once in a while kiduogo kamano. It is a big thing. But I do bring in the mother side. Kini ng'ama dhodho. Nitie kaka sirkal osechiwo nafas. Nikinyuol imi some leave. 6 months. Sani nyochone en ga 3 months. Tindo chori. Money spend more time gi nyathi because breastfeeding ni oyudni en something ma rito teko nyathi. Oketo kinga ma dend nyathi. Koko miss nyathi omise to nyathi chandre mang'eny. Kato tim vaccinations nyathi osiki hospital gi antibiotics. Kore en gima sirkal a step mar Kenya ma sirkal osesudo momedo the period mar maternity. Kisetieko to iduogo. Some iduogo ni make arrangements on how to hand over this responsibility kichidok teach. Yes. Kanyo mantiere wach. Nikech happy kaberi nya yuda good person, happy karachi nya yuda wrong person. In most cases gin ga wrong people. Giteko advantage of your situation. Ichalo ng'ama koro ine jela mari gimodware modwano tim. Some iwuok ni nyathi opielo kanyo en bundo wuok. You will not know. No setimre ne kata ana when I had a baby. Away godo to kwase wuok to en bendo wuok. En bendo wuok kuma no koro wuok odhi ku gwen no bende nakia. But kine yude no wuok to ngeni iwacho ni 40 days of a thief. Tieno ni osebedo kotimo koro maybe Nyasaye ochiwo teko moro mono fweny ni gimoro timre. Oyudo ka that time the child uketo ni chupe e kitanda ne kama uketo gi chagno koro machana matin ma koro ywaya to kose lengre to koro konyal ywaya anymore. Maybe you way out kanyo to lose. So coincidentally my brother onene kadhi teach somewhere industrial area Nairobi. To kunito bado ngije teaching hani. To shima usani at this time tangeni my sister gizo di teach. To lora mtoka neno. Being ninya sauti okode. To ringo doke ot. Yudo kanya thini kende. To nyang kolor to timo mabero okawe koni. Utho dhi ot adwa dhi ot neno my sister gimoro nitie nawe yokura dwa dhi kam. Kodhi to yudo ko nyako ne maya udhot gi kifuto. Konyiso nyathi ni kan nyathi awe kanero titi mangu kuchikoro kuchaku penji. Ok no bedo kode wild gi oko. That was a revelation to us ni nyathi to go through a lot. So it helped us to change our way of handling them. Also inyudo ni kaentie okiwe kende ahinya nyaka yud another third person ma watch over gima timre ma reliable manyalo mi information nikech others nyathi nyalo hinyore. Maje jichieno ng'iewo bende nitie pastor oseneno mang'eny ma jichieno ng'iewo moko dong winyo no osenego nyithindo moko oseting'o nyithindo lalgo kamano parents matiyo gi be through a lot. En a psychological torture to gima adwa wacho in short ni mama miyo sano that is a big test for you when you plan well because you must give time to your family. Koro no matter what katicha mama msara marumnadi family is family. Ne asomo book moro mono wacho ni family life is a ball made of glass. Balls mag teach olos gi rubber. Teach somo pesa mwandu. Olos gi rubber. Kage luar piny to gi bounce back.
to mar family cha en olose gi glass kolwar piny motore to you cannot reconstruct it emomiyo en mpira moro nyaka handle with a lot of concentration and care may wacho ni at protect kikolwar luar ne means nyathi yudo ka jatich otimo nadi nyathi yudo ka jatich bende ochako violate bende nyathi yudo ka jatich ochako donjore gi nyathi mawuoyi ni karomo lest katukia koro nyathi ni e jela ma nyathi kaka pimni gigi you are not available baba is not available so it's a big thing, it's a big topic Henry and something not very big and major and current. Yes. Main gima otamo kaka ji mono solve properly. It means ni nyaka over invest inyalo bedo gi 2 more people and costliest mono watch over gima timre around in your absence. Many people cannot afford. What do we take? Okay, chano ka thuolo mar obede ringo matek ahinya, but I want to name mondo me watch mogik bende wabedo godo. But yenauru watch mano dressing code ubwa mul ayatwa bwa ngie how our jobs can affect our families. How our jobs can affect our families. Yes, kaka winjo ka isekele it's nini mar glass, it's made of glass. Mako luar pi motore to that is the end of it. Oburo ngia na oburo combine nikech nyithindwa gi endi bende chieng' moro gibedo family giloso their own families but koponi ok waloso gi chon gi kaka onego bed ni gibedo to kaka kethruok mar gibedo yes so yiera moro bwa ng'ie mano in the next time but kapok watieko jadolo wachni mogik ma inyalo nyiso nyithindo sani koro nyithindo loro nyathi wach ma nyaka ing'e ni in ngima no mari ngima ok nyal share gi ng'ato chiemo ng'ato nyalo pogoni law ng'ato nyalo sumi law mirwaki to ngima to ng'ato ok nyal sumi ngima kiketho to in emikethori in emitiekori namba 1 bed ng'ama nigi chenro nimar kionge gi chenro mar loso gimoro to nyiso ni seloso chenro mar podho Kisungu wacho ni if you fail to plan then you have planned to fail. So plan yourself well. Los chenro ni eleng'any mowinjore. Namba 2, bed ng'amuno ohero wach Nyasaye. Sani kaka koro holiday ni most churches organize conventions mag youths. Yudri kanyo. Kanyo biro yude tiegruok mopogore opogore. Nyasaye biro miyi ng'uono. Roho maler mar Nyasaye biro tayi. Kendo biro siemo ni kuonde misadhiye marach kaeto biro konyi. 3, bed ng'at momako ship gi buk. Rieko odak e buk ka. We bedo ng'ama idhiro mondo eka somo. Somo moloyo dhiro. Nimar koher dhiri to ngima ok nodhiri. Ng'ama nodhiri mondo yud gik mabeyo onge. To ngima koro kano gigi sama koro nodwar mare to nodhiri mondo ipodhi. To ok onyal dhiri mondo iwinj maber. Mondo yud maber idhirori kokadho kuom somo, kokadho kuom buk. Kaka imako ship gi buk e kaka in bende ngimani biro bedo. Ng'ato ifwenyo gi rang'iny mar rieko ma en go. Ng'ato ifwenyo tekone gi rang'iny mar sombe, gi rang'iny mar rieko ma en go. Weche mowuok e lewe. Puonjri rito lewi. Yakobo wacho ni lep en fuon mathin sana to wuorore. Yakobo 3. Mana kaka pilni mach matin sana wang'o bungu, e kaka lep bende nyalo ketho piny. Puonjri kaka inyalo rito lewi. Nikeche out of abundance of the heart speaketh the mouth. Sama ng'ato weche ma ng'ato hero wacho e dhoge ema wuok e chunye. Mano be gima olose. That is what you are made of. Puonjri wuoyo e yo makare, puonjri rito lewi, ritri kaeto miri luor. Respect yourself. Onge kaka inyalo gombo ni ji oluori kaeto ok iluorori. Luorori namba 1 luore gi kaka compose yourself, kaka iritori gi weche mag somo, kaka iritori gi yor rwakruokni, kaka iritori e yor wach Nyasaye. Biro puonji nyaka kaka irito dendi gi kaka irito ringri. To kiweri aweya, to ibiro chalo, ka in nyako, to ibiro chalo snack. Onge chieng' ma ji osegoye budget ne snack ka gin gi function. Gimokwongo tik en chiemo man gi nengo. Snack iwacho ni mano gima ibudho go. Tene ni biro keti gir budho. Samidwa budhi tiluongi. To ka budho rumo iriembi. Ka in ng'ama dichuo, kawuono bosegik e kiwango no, inyalo chalo snack.
Madam Mary bro go riwore koda e paro ni kawuono nitiere joma mine madongo ma nyithindo matindo mag timo na gidech go ok inyal bet jaode but oketi kaka sanak samo dwe yweyo ti yweyo kodi to samo kodi dwaro ng'ama pacha leo ma wiyo timo jere ti kick out. So pack yourself with knowledge. Okay. Pack yourself with wisdom. Pack yourself with understanding. Ng'wono mar Nyasaye gi hera mar Nyasaye mondo bed kodwa. Kada machiegi. Kik wabed snacks. Yeah. Akwayo ni mi mama gi baba luor. I think sos marwa ma wisdom luwuok e luor. Yes. Kamineno raracha motare dhotno, en gi wisdom, en gi ngima mari, en gi baraka mari oting'o e lwete. Kikicha bende ngima modake, kibuone ne ot modake, environment modake. In mini donjo kanyo miwuok kanyo no, Nyasaye ni kodi gi mpango, ni ine midhi loko ngima mar ji ariyogi. Kata ka chiel onge, kata ka gintie gite, ket pachi moni mi janyuol ni luor. Winje weche mawuok e dhoge, kaogi seriously. Ti biro bedo gi ngima manyaka chieng', kendo in nyathi madhi bedo very successful. To kapo ni in gi achai moro midwa keto kuom janyuol ni, osiepna ngima ni ok dhi maber, kati go buk nyaka karang'o, to ok dhi bedo maber. Nikech iloro baraka. Ji ariyo maroriche ma weche gi chandigo emoting'o ngima ni makiny. Akwayi ni bolri, chama lot kodgi, nyuonda kodgi, migi korgi, migi luori, biro bedo gi hawi maduong' kendo oganda ni biro medre piny. Erokamano. Yena uru mondo agonu erokamano. Adhidong' ng'wonna. Wan gi chokruok mar riwruok mar jodolo e piny Katito. Koro ne ji duto tema nyalo winjo dwol ni yudre uru Katito saa 8 wan gi crusade kanyo. Kawuono. Chakre kawuono, then chakre kiny gokinyi, be nochakore nyoro. Chakre gokinyi nyaka saa 7 wan gi chokruok mipuonjruok mag seminar ginene Magunga. Dho Magunga primary kanyo iluongo gi ka jaduong' Ojwach. Kendo wan gi youth convention. Ma bende dhi mbele Onego primary school but Kong'ow. En program mano chakore kawuono odhi mbele nyaka chieng' ngeso. Koro youth yudri kanyo mondo yud puonj manyalo konyi, manyalo tiegi. Nyasaye gwedhi baba. Yena uru mondo agonu erokamano mondo mi kuom thuolo mar wabende ukaw ubiro wago kodu mbaka ka weche mag parenting ting mag jonyuol ewi nyithindo especially seche bende koro nyithindo loro skul ni something ma ido ka obedo matek ahinya. Janyuol mar wacho ni nyithindo gi sani chiemo, nyithindo gi olowa, to ka nyithindo gi bende koro chako ginene to koro nyithindo jopuonje temo olowa gi koni. So janyuol en 50-50. Japuonj ola gi koni, nyithindo gi bende ramo wiya, nyithindo kata yawo sikul mondo mi odog sikul, but goyo mbaka gi nyathi nyalo miyo samoro fungruok moro nyalo bedie. Agonu erokamano ahinya. Odiochieng' machielo obiro ng'iyo kaka samoro tije wanyalo affect families magwa, to gi kaka rwakruok marwa bende hinyo nyithindewa to gi hinyo wan wawegi, mondo mi wabwa combine together mondo wang'eni to chalo nade, nikech wuodhni ni wuoth marabora, nikech magi te wang'iyo ngima mag nyithindo makiny. Kokamano erokamano ahinya ne jareno mar Kala TV. Ni bende agoni erokamano in mabende ikete okinyi masani e chenro ni ma Sulwe Mokinyi kidieny machal mar piny wago kodi mbaka yone ndi mano makare. Yie mondo ago erokamano bende ne jogo ma oneno ni weche gi ndi ochopo ni yamo yone ndi mano makare kama ting'e dwe mo ka achiel koda ka Felix. Erokamano ahinya. In bende ibedo kanyo indi ka ineno chenro Puoch gi Pak, inyalo medo luwo chenro ni endi e lai mago mag tudruok mano Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram, TikTok bende ibiro yudo chenro ni endi achiel kaachiel. Riti masani nyinga en Rukech kiny wanago mbaka kanyo endi koda ka Joja Yugi Mbuta kaachiel koda ka nyawadgi mabende kiny wanabedo go kaendi. Kiny wadwa ng'iyo ni to loch mano mar jatend piny Kenya Laktar William Ruto osekonyo Kaluo e yo machal nade. Kokamano ibedo koda ka odiochieng' endi mano makare. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man.
Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, sulwe mokinyi yango ni ma piny oru godo, ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng'